omedo kwayo ne familia mar jaduong' Okumu ka nigi jafwambo marwa ma Lydia Okeyo kwe mar Nyasaye. Ji ma kwan gi ok tin 11,000 owito ngimagi bang' yiengni mar piny e piny Turkey kod Syria. Masirano osekelo midhiero ne pinje ariyogo e thuolo mar seche 48 ka luoro to pod nitiere mana. Jatend piny Turkey miluongo ni Tayyip Erdogan oyango ni ji 8,574 osewito ngimagi e pinyno mar Turkey ka jomoko 2,530 osewito ngimagi e piny Syria bang' masirano. Chenro mar temo reso jopiny to dhi nyime ka ji mamoko to bende dar e miechgi.